Miwa wach mari mugi kotenore kod wach makamano kato bang'e waduoge studio mondo mwatieki. Erokamano, wechewa mag ECDE en gima dwaro dakika mang'eny kata seche mang'eny mondo watwagi nikech nyaka sani pok omi jopuonj gik monego gipuonj nyithindo mag jo ECDE. And mar ariyo, nyaka sani kaka wawuoyo ni nitiere rem mang'eny jopuonj mantiere ECDE go endo bende pod ok otiegi kaluwore gi somb puonjo nyithindo ma jo ECDE go. Gik mano kel chenro mar CBC onge kata achiel mosebiro e skunde, kendo kata king'iyo practicals ok nyal tim. Onge gima inyalo tim e ECDE. Awinjo ka ng'ato wacho ni junior secondary nigi jopuonj ariyo to nyithindo samoro 100. Wakwayo sirikal ni ka ginyalo yie ka giyudo ka county government ok nyal manage ECDE to gitere national government ka dipo ni mano nyalo timore. But aparo ni sirikal ariyo mar national government to gi mar county government tiyo kanyakla mondo ging'i ni dwach jo Kenya ochopo weche mag somo. Koro kata pod ne government marwa matin ni to aparo ni onego bini gisemiye location mare maber kendo gi gik matimore. Sani yudo ka ne giduoko subject moko piny. Subject moduok piny, mano duok piny gi out of mancha nitie. Books manosekel, books masani koro wadwaro onge mosechopo e schools. To ka nitie mosechopo to gin ariyo kata adek out of the subjects modong'. Koro wakwayo ni chenro mar somo ok onego rochre kata mana gi second achiel. To waneno ka pod onge gima timore. Wakwayo Ministry mar Education, obed mar national government, obed mar county government, wang'e ni nyithindwa mantie skundego mondo oket gik moko mowinjore. Erokamano ahinya Newton Ogada, jalony weche mag somo, kendo kubiro thuolo matok kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Wabiro manyi kendo kinde mabiro mondo wadhi nyime kod twak kendo bero sekta mar somo e pacho ka kokalo e wang' jowi mar Ramogi TV e chenro mar mbaka romo kod mano mar Rupiny kata e chenro moro amora mantiere e Ramogi TV. Erokamano ahinya. Duogo e studio kar ka bir japuonj Lawrence Otunga machiegni. Ma en wach moro machiegni kod